dhi mbele. Awinji to kwang'yo kata mana ranyisi mag MPOX mana kaka kisiwacho ni dibed ni entiere familia bende mar chicken pox, smallpox nikech kineno ranyisi mage kata mana idela chal ka gima ne na guonyo pogruok mane ma bende MPOX ni daktari nitiere godo gi guonyo mag chicken pox gi smallpox. Yes, the orthopox viruses gin viruses ma nigi joka the pox, that word pox ema kiwinjo virus mora mora ma kitieko luonge tiluonge gi pox to gin familia achiel. Orthopox viruses. Koro wan gi smallpox, cowpox, vaccinia, nitiere moro biluongo ni vaccinia virus. Variola bende nitiere. Koro gin familia achiel. But the monkeypox mwawuoye kawuono onyisore moloyo smallpox. Nikech smallpox king'iyo to embe en gi guonyo ndiyo. But monkeypox nigi guonyo makelo shida kabisa ne ng'ama ni kode. Nikech mokwongo okuot maduong'. Kaeto kosekuot maduong' monkeypox nitiere stages adek. Mokwongo ibiro yudo ko owuok ka ewi pien malo ka gimo chako no kuot. Kaeto mar ariyo gin stages adek. Mar ariyo gimo kuot no ibiro nwang'o ka nigi gik machal kaka pi e iye. Kasto odwano lokre machal ka gima en rachar. Tiende ni iye kanyo opong' gi gima cells motho e iye kanyo. Kaeto koa e stage no, stage mar adek, to gino tore, to loso bugo marateng'. Tiende ni ka kacho se tore, to kama koro dong' ka gima adhola no, odonjo gi iye matin. Koro king'iyo ng'ama nigi monkeypox gi smallpox gibiro mathindo to ging'eny. Tomato gidongo, gin guonyo madongo, to chakore gie lenda wang' ng'ato, to spread nyake bade, nyake ng'ute, nyake dendete, nyaka tiende. Mano e kaka ibiro neno kaka monkeypox chakore be kaka obedo. Koro obedo gi rem kabisa, ibiro nwang'o ka mokwongo ng'ato bedo gi wich bar, kasto dende bende medo ore, but mano ok kende. Bang' gimoro up to almost 4 weeks, ibiro nwang'o ka ng'ato noyudo virus ni, to signs go chakre. En oyware moloyo COVID-19. COVID-19 kane an kato nawacho nochakore, signs ge chako nenore from 2 days to 14 days. But maa to yware. Nikech awacho ni oduong'. Koro kako oduong' no, yude bende yware matin, to signs ge bende deko matin, but effects ge to raj. Nikech ineno kako biro. Yes. Idhi loso kotende kod effects mage gi landruok mare nikech bende wachore no landre mapiyo. Yes. Olandre mapiyo, yude bende yot. Effects ge be rachi zaidi. Nikech yore magini yudorego gin yore mang'eny. Ing'eni COVID-19 kanwa wuoyo to nwawacho ni iyud e weche mag ng'wech. Tiende ni owuok e openings mag the body. Mokwongo dhok, to gi wang'. Nikech COVID-19 ng'enyne en respiratory disease. Acute. Tiende ni en tuo ma iyudo kokale yamo, ka e muya. But maa yore ge ng'eny. Nikech mokwongo, guonyo ka kotore. Gimotore no, pi mowuok e iye kanyo no, kodhi e ng'at machielo. Kaeto ng'ano piene kamoro nitie ma is open. To pi motore guonyo cha odonje, to ng'ano nyalo yude. Ineno mano? Mar ariyo, olaw. Mar adek, ibiro yudo ka joma timo hera, semen
kata pi mawuok kata gik mawuok seche ma ji timo hera bende virus ni nyalo kalie. Koro inwang'o ka yorege mokale ng'eny. Koro contact with another person, ka skin is open, kikalo fluid from another person, kitimo sex gi ng'ama is affected, tibiro yudo ka inyalo yude. Koro yude yot moloyo machielo cha. Nikech machielo cha ne en mana ni to in machiegni gi ng'ato, muchi gi much ng'ama chielo cha, nitie kaka gikalore kata ng'ato game. To mato koro en direct contact, sexual intercourse, fluid exchange, maybe olaw and tears and kata othinyo bende, mago gik mokale te. Ineno. Kaeto kose donjo within 2 to 4 weeks maranyisi ne nenre ka, tibiro yudo ka guonyogo osebiro motore molokore marateng', tibiro yudo ka koro virus ni ochako move e kuonde ma very critical e part mar the body. Achiel kuomgi koro kata ka inene gi pien to oringo odhiye obo, odhiye adundo. Kaeto wach mar virus ni marachie moloyo, odhiye obwongo. Koro seche ma these 3 critical organs obedo touched, Jill, dhano ni kama rach. Nikech ka oboi, koro idhi bedo ka en affected, koro okinyal yweyo maber, okinyal yweyo muya makare, and mani ng'eni muya no ema konyo yudo oxygen, which is the source of energy ma del te tiyogo. Koro ka obo osebedo affected, to other organs will definitely be affected. To ne ni odhi adundo bende. Adundo be kose affect, koro pumping of blood bende ok dhi timore kare, and mano bende biro kelo koro different parts mag the body ok yud remo mating'o bende oxygen. To ne ni machielo kendo en ni odhiye nervous system bende. Kodhiye nervous system, tiende ni koro the body will not coordinate itself, nikech it is the brain ma coordinate parts te mag del. Koro neno ka wach ni tek, kech covid cha to nodich gobo, oboche ma no target ahinya mo oket koro yweyo ng'ato ok nyal yweyo maber. Koro ma is more complicated and it is much more serious in my own assessment. Yes. Report